Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi e kaunti ma Kisumu kama achije adek manyocha ogeng'negi e od ang'ech kitudo gi logo mauta kar dak ma Lolwe boma ma Kisumu. Mabende noweyo ka ji ariyo owito ngimagi owe thuolo kaluwore ni onge gima tudogi gi kethono. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, pok oyangore hie gimomiyo burano opodho apoya ka ratiro pok oyudore. Bang' jamin bura kwayo thuolo mar ndalo 6 mar tieko timo nonro, ndalo 6 norumo kawuono. We mention it at noon. Kata kamano, achijego ne okochwale doho okinyi ma kawuono ka jamin bura Catherine Mwaniki wacho ni ne gituo ma ok ginyal chopo e doho. Kata kamano, okil mar achijego Richard Onsongo to ne okwedo ripodno kendo dwaro ni nyaka chwal achijego e doho, gino mane okotimore magikone oduogo fwenyore ni burano owit oko e yo makelo chich. So they were to be produced today, the 14th of September 2023. Come today morning, it turned out that all the 3 respondents had been taken to hospital and were admitted. But we also resisted so that it could be mentioned later in the at about midday. Olero ni bang' dok e doho, jamin bura no ywak ne obila kuom timo nonro ma othech kendo kwayo doho mondo owit burano oko, kwayo ma okil Richard Onsongo no yiego. So come midday, it turned out that the respondents were not in hospital, as at that time they were at the police station. But we said that's none of our business, as the respondent, surprisingly the applicant, the prosecution, made an application to withdraw the miscellaneous application and have the file closed. Bura makama biro bang' jopiny fwenyo oula mar mafuta e kar dak mar Lolwe e otieno mar wuok tich tarik 4 dweni, gino mane omiyo obila ochopo kanyo kendo chako apedha. Apedha mane omiyo ochwal ji adek e doho kama oting'o Dickson Nyakundi Mokaya, Vitalis Onyango Anjau kod Henry Omandi, kalure ni tudogi kod kunyo hotogoro kowuok e od achich manyinge Henry Omandi, ma ichich ni ne itiyogo e logo mauta e odundu mar mauta mar jo Kenya Pipeline. Odiechieng' achiel bang' apedha chakore, obila noyudo maiti achiel kendo yudo machielo bang' seche machuok e hotogorono, maiti 2 manondgi pok oyangi ndalo 10 bang' ringregi yudore e hotogorono. Penjo makoro duokogi pok oyangore en ni, ang'o momiyo jamin bura no riambo e doho ni achijego tuo, to ndalo 10 bang' yudo ringre mar ji 2 e hotogorono, en ang'o momiyo pok oyang nonro margi? Penjo machielo en ni, ere kaka apedha mar kuo logo mo lita 10,000 e odundu mar Kenya Pipeline inyalo tim maonge achich moro amora mowuok e kambino? Ma ok en kuo mokwongo mar logo mo e odundu mar Kenya Pipeline e pachoka. Kata kamano, jopiny medo penjore gima omiyo kuo makama ok nyal rumo. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano James kuom